Terenya kwa Ramogi ni kichidima na tuyo kanda kino. Ogai mara Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oseyo piny owacho kuom weyo pacho Kenya oko e weche mag solo osuru ma pacho ka owacho ni ok gibi yie jo Kenya mondo roch ratechgi e chulo osuru mani malo. Raila kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka odwaro mondo piny owacho mar William Ruto owere gi seyo sirikal mokalo kendo ket maino mar chwalo dongruok ne piny Kenya. Raila omedo kwedo doho kuom yiengore nyakonchiel kendo ng'ado buche ang'aya ne jogo makwedo piny owacho. Gino ma owacho ni ok nyis ratiro kata matin. Nowuoyo nyasi mar ikmin Governor ma Kakamega Mano Fernandes Baraza Philomena Baraza, nyasi mano yuore gi jotelo mamoko motenre kod kwitha mar Azimio la Umoja. Nalikuwa mgonjwa kusudia ni jumuiya ya wanadamu. Receiver in heaven. Walio kwa mamlaka sasa hivi, please do not weaponize food. I repeat, don't use food distribution as a political weapon to help you gain some mileage, because this is a time for you to reach out to these suffering Kenyans. Hatutaki kuongea sana, because we have seen, I want to answer governors in the affected areas. Wachukue msimamo. I would want them, if you really don't want to weaponize food distribution, invite ndugu Raila aje akaflag off chakula huko Garissa na kwingineko na kwingineko. If you really want Kenyans to see that you mean well for them. Ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi wananchi kuketi chini na kuongea. There must be also public participation. You cannot just rise up one day and say you are going to increase the NSSF, NHIF, we are moving with the land. No taxation without representation. Kwa hivyo, kama wanataka kuandisha ushuru, watende ngapi wanataka, na tuende tuzungumze kwa sisi kama wananchi nje, public participation.